Nitie penjo moro ma penjo motenre gi wach ma ong'adore kawuono ni kata gima waneno odhiambo ma kawuono. Waneno seneta moro mar piny Amerika iluongo ni Chris Coons kobiro loso gi jalup jatend piny Rigathi Gachagua mandalo manyo jatend piny nitiere loka ni nyo en Jerman. Ochako dugo loso gi Raila Odinga. Ang'o matimore? Dipo ni nitiere ka pinje interest mag pinje maoko emudhiro wach ma koro waneno kawuono nikech inyalo ng'iyo sembe ipimo gi nyamin, inyalo ng'iyo dipo ni nitiere dwaro moro maling' mar pinje maoko momiyo wachopo kama wachopeni. But ing'eyo winjo ka Charles wacho ni an aonge puodho. Wan ing'e ni dalawa wan jolupo. Wan gi nam. Koro nam ipuothi puothwa. Okay. Jisa gi mane okong'eyo wach fertilizer. Wanto wan gi nam. Rech ok cham fertilizer. Koro ayie oduoko mna koda. Koro wach bidhaa ma kata Charles wacho ni facts and facts. Fact en ni kata kiwinjo Charles owacho ni wabo. Ingeni siasa mar wabro timo. What the timo. Sani 7 months. Chakre jogi oyier. 7 months negimiyo a number of companies duty free license mondo gikel chiemo, gikel mogo, gikel rice, gikel mor tedo, gikel sugar, masukari. Chakre gino wuogi, it is more than 3 months. Bei mar mogo se dhi piny, podi. Bei mar sukari se dhi piny, podi. Bei mar mo se dhi piny, podi. Penjri ni ineno kata Millers miwacho go. Companies momi contracts go. Millers go onge. Emomiyo bei mar gigo poko dhi piny. To gigo osebiro gin ka. Imiyo Millers moko sukari podi uso to bei sukari dhi ka medre mbele. Sani pa bag market ka sukari ochimo 6,900 pa kg sani en around 135. Weke duoka penja na cha. Koro fact mi wacho ni fact en niya jogi gidhi gimiyo cronis gigi mahod mondo be odhi malo to ja piny medo hinyre. Interest wa emomiyo weche ma waneno kawuono gi ochopo kata dwaro mar japiny emomiyo weche gi ochopo koso nitiere pinje moko ma bende dhiro mondo mi piny Kenya obed kaka gidwaro. Ing'eyo Kenya is very strategic. Kisungu wacho ni in Africa ka king'iyo powerhouses down south in gi South Africa, kibiro the entire East and Central Africa in gi Kenya, kibiro malo West Africa in gi Nigeria, kibiro malo in terms of the north in gi Egypt. Kenya is very strategic. To pinje maoko definitely they would want to see the country governed in a certain way. Nikech Kenya is very lucrative in terms of business. It is lucrative in terms of where it is situated. It is lucrative because of the things we control within the region. Mano, any government in power, nyakadili gi jogo. Okay. And you can see very clearly, kata gik ma koro timre kate court sani, ma koro miluongo ni sisi kwa sisi ka. Dong mago interest mag the West. Mago timre, mago nitie to timre. Yes, Charles. Well, to a large extent,